Miyo moro ma jahigni 40 dhi nyime kod yudo thieth bang' kanyo tong'e marach kod beti gi jater moro mosedago mana kuom jumbe 3. Kaka jofwambo marwa George Juma lero, yangore ni miyono ne odagi miyo jagono omenda moro ma nyocha oyudo bang' uso lowo. Maro matamlo 31 mag Uganda e kaunti ma Migori, kalo lwenjego mag kit chwech, kalore kod lipot mogol kod Kenya Demographic Health Survey e higa mar 2022. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni mok tin e kes achiel mar joma oyudo hinyruok ma iteno kod lwenjego mag kit chwech ichwalo e kuondego mag thieth e kaunti ma Migori odiochieng' ka odiochieng'. Like on a weekly basis, you can't miss one or two. So my request to the public is that if there's another mechanism of sorting out issues other than going physical, will be the better option. Grace Akinyi mante kod higni 40 masani do thieth osiptal maduong'no ma Migori bang' jater mosedagore kuom jumbe 3 tong'e kendo weye konyre marach oyudore e kwan mag jogo mosekalo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Kogik sa 7 otieno to wawinjo uwi kaka family to wino duogo lal kachiel kuom mane obedo ni ne kode machiegni odhi kanyo to yudo ka en ng'ama gi branget maduong'. Naringo madhi amanyo mana jagari ni butwa kanyo machiegni ema nobiro kawe mwaringo kode nyaka Hospital District Migori ka. Grace ne jater ni otong'o wang'e, wiye, bade, lwete kod funde moko mag dende e otieno mar Jumapil mar tarik 20 mar dweni. Familia mar Grace ka otele kod Bernardo Odhiambo wacho ni jater ni manyaka sani olal ne otong'o mohinyo Grace toka Grace ne otamore miyo omenda maromo 80,000 mane oyudo bang' uso lowo, omenda monego chul ne nyathine masomo e sekondar. Oyudo kamayo ne oyudo ka ouso portion ne moro matin kanodo terogo nyathine e skul, otong'e komaye pesa manouso lowo matin mane chwore kata kwar gi nyocha owenego. Wayud kaka wanyalo bedo e miechwa ma jowa ma mine maonge jogo manyalo ritogi obed kuonde ma safe ma kik gibed gi luoro ni kogiko otieno to ng'ato biro donjo e ot kendo timone gima notimone mama wani sa 7 mar otieno. Kata bed ni Grace oseyudo thieth kendo koro hali mare ok rach ka ipimo kod seche mar oring kode ka thieth kaka ilero kod laktar Bernard Nyaberi, familia ne wacho ni pod odwaro thieth mathoth ma bende dwaro omenda mathoth. She needs to go for surgery. The orthopedic team needs to sort out the hands where there's some cut wounds, and the dental has to sort out the magnitude on the face. Jong'ano mora ma chunye nyalo bedo gi thuolo manyalo konyo mondo mi okonywa. Apisa maduong' e migawono makedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Ngiro Sogwang' mane otimo limbe ne Grace ne ni gitiyo kod migepe duto mane oyudo kony mowinjore. I'm really pleading ne sirikal mondo mi gikaw gini very seriously. Ka deal properly gi one case, jomoko will learn from this. Ngiro Gwang' wach ni lwenje mag kit chwech ma itudo kod chan kod oganda kidi kod timbegi mabende koro kindegi osekalo en achiel kuom midhiero maduong' mabende koro pod gikedo godo e kaunti ma Migori. Waneno the level of poverty mantiere e kaunti wani. Mane momiyo watemo kaka department ni mondo mine ma mondo liete obed kanyakla mondo gilos circles kata societies magi nyalo yude konyruok nikech mama ne uso mana fulu e bath ndara. Koro kwayowa maduong' en ni ka wanyalo yudo jogo manyalo konyo, wamedo luongo organizations mang'eny ma deal gi cases mag gender based violence. Odiochieng' kod odiochieng' ama miyo nyathi kata wuoro ichoro hospitandego mag Migori ka otede kod lwenjego mag kit chwech. Mae nyiso ni kwan jogo ma kan ni koro pod ni malo e kaunti ma Migori. Ka penjo maduong' en ang'o mwatimo mar duoko kwan e piny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ndalo 2 tok tho